mano mar Wasame. Kang'iyo kaka judiciary ni osebedo katiyo, aparo ne kae mane wa discuss kaka chieng' moro achiel ker nobwogo judiciary kowacho ni ok dhi migi pesa. To kane gikinyne to waneno ka Martha Koome ma en Chief Justice nodhi State House to sekondgi ni dhi migi judges geche tidhi migi pesa mane giywago cha. Koro are kanyo ok iwinjga ka judgments mang'eny dhi mopogore gi gima ne sirkal dwaro. Kendo gik moko gisebedo ka gitimo atima kaka sirkal dwaro, nikech aparo ni nitiere moro ma be gimbe koro odhi oketgie. Mano nyiso ni mana kaka owadwa nowache ni nitiere kaka inyalo tug gi pach oganda. Iwuondo ni Katwa Kigen bende nitiere kae, mae ng'at ker mosebedo ka wuotho gi ker ni koro notuone. To macha mana mar kwe wiwa to iluonge ni igo ichenga. Iwuondi ni gini ni koni lakini en bathe koni. Iwuondo pachwa ni ng'ama ne ker dwaro ne en ng'ate mosebedo wakinde higni gi higni. Kasti chak iwuondi ni Warsame en osebedo judge higa 20 gi wiye or 30 gi wiye. Mondo koro ipar ni ng'ani en okosebedo ko interact gi ker, lakini joge interact pile ka pile. Ma en ng'ama ne system dwaro, ma ka wang'o itere atera kacha ne to onge ng'ata ma dhi tamore approve nikech nitiere karata mane goye. Ang'en wach ma kotenre kod iwacho ni system en kaluwore koda kaka cases ma kamago ahinya mar lemo mar jatend piny osebed kar na kichwale doho kinde duto. Ting'eni doho mayalo en doho maduong'